Ramogi jong'ano kanyo ka en mana dakika machuok kende tok sa 12:30 mar okinyi kendo arwakni machiegni e nonro mar gazet ka bende kaka pile wadwa kawo thuolo makende mar lidho gazet mar Daily Nation. Wantiere kod gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar People Daily. Walidho mana gazet mar mondo mi wami siso iwuog oko inyiew gazet ma bende omori okinyi makawuono. Okinyi makawuono antiere kod jafwambo mano Julius Otieno wada kawo thuolo makende mar lidho nu gigo mantiere gazet. Julius, ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber. Ruoth orita. Erokamano ahinya. Machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Kawuono chieng' tich abich. Ang'eyo ni weche ng'eny sae matin. Sae matin lakini weche to ng'eny. Kata kamano wantiere kod gazet mar Daily Nation kod gazet mar The Standard okinyi makawuono. Ka wang'iyo weche manitiere kata thuond weche mabende omipeke gazede ariyo gi Julius. Iparo ni gazet mane manyalo usore ahinya kawuono kaluwore kod gino mabende gindiko e it gazet mokwongo? Aparo ni gazet ariyo gi nyalo usore te. Kop king'iyo wach mar Uhuru jogi chal gi duoko security mar Uhuru piny matin. Then moro mar Standard to wacho wach mar cancer. Cancer en tuo ma chamo piny mangima. Koro aparo ni gazet gi te ginya uso. Ran moro wacho siasa, moro wacho weche mag thieth. Yes. Kata kamano ka wachaka yanga kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Kwang'iyo thuon wach mabende Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono en kaluwore kod kaka idwa duok piny. Kata akia kose duoke piny kose kokichano duok piny jogo mabende chiwo arita, pisas machiwo arita ne jatend piny Kenya mano sedhi rutaya, mano Uhuru Kenyatta kaachiel kod jotend migepe mamoko. Mano jatend migawo machon mar arita mano Fred Matiang'i kod mano jagoro mare mongirore mano Karanja Kibicho. Ka bende maling' wacho ni nyaka sani oduok piny kwan mag apisas machiwo negi arita. Oboke ni wacho ni serikal owacho ni giduoko piny jorita ker machon Uhuru kod jotend serikal moko machon giduoko namba mar jok marito gi piny. Koro okiane en siasa ama serikal temo tero jorita kwe gi kuonde mamoko mondo girit kwe kono. Kose en siasa kop gini biro mana ndalo matin bang' Uhuru Kenyatta wacho ni nitie jok moko machal ka gima go chal ka joma manye dwa mondo omanye gi wach lakini en nong'iso joge ni giendelea gi tich. Koro en mana part ma siasa. Koro okwang'eyo ne en siasa adier kose sirkal no serious ne gidwa mana golo jotend arita kwe kuom ker machon mondo giter kuonde moko ma jogo dwarre kabisa kaka North Eastern kuonde mantie shida mag security wo. Lakini kaka gazet ni wacho wach makamana neno komipeka e it gazet mar ang'wen mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. It gazet mar ang'wen kanyo mana kaka wase wacho mano state scales down security of Uhuru Matiang'i kaachiel kod Kibicho kaluwore kod chika mabende oket kata nitiere pacho kae mar jogo ma onego bed ni chiwo arita ne jatend piny mosedhi retire. Kwa nyalo mana ng'iyo weche makamago koro oduok gi chien. Kwa nyalo mana ng'iyo piny kae mano kaluwore kod maling'ling' wacho ni maling'ling' mabende gazet ni mar Daily Nation owinjo kata osenono kaluwore kod jogo mabende osedayo dhogi. Ka bende wacho kanyo ni oduogi piny kowuok e polise 96 nyaka 25. Alafu mag jaod min piny matin machon Margaret Kenyatta en mage koro sani en gi polise abich kende marite. Uhuru koro sani gi polise 25 kende. King'iyo namba no kwa approach go 6 nyaka 25 mano en gigolo joma ng'eny kabisa. Gigolo polise mang'eny kabisa mana rito Uhuru. Matiene nyalo bet nitie wach moro nitie labda gimo timre ama gima sirkal temo timo emomiyo giduoko namba no piny kamano. Lakini neno kata Kibicho wacho kae ni bedno ose retire koro en normal citizen en ng'at makoro ok ni nyaka miya rita kwen ko nosewak e sirkal sani onenore kaka japiny ma kawaida ok ochuno chiwne arita. To bende bing'eni gima dhira kendo Julius nikech iwacho kanyo ni kaluwore kod chika ma bende rito jotend piny Kenya mosedhi rutaya. Onego bed ni apisa ma bende ochung' ne jotend apisas duto kata obila duto ma bende chiwo arita ne jatend piny mosedhi retire. Onego bed mano mar Assistant Inspector General. Aka bende wacho ni nyaka sani apisa makamano en bende
bende nogole kendo sani tim motelo ne apisas 25 ma bende owe mar mondo mi orit jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta sani koro otelnegi kanyo kod superintendent mano mar obila. Ng'eyo king'iyo sheria mar iluongo ni Presidential Retirement Benefits Act manyiso gik mano bena ker mose retire ama ker mose we tich yudo ka en retirement ama kose we tich. Wacho no ker nyaka bed gi security. To security no ng'ama lead en ng'at man nie rank mar Assistant Inspector General of Police. Koro wakia ni serikal ketho chik mantie manose ket kanyo ma temo guide gigi kose en siasa kose en ang'o madhi mbele. Kop king'iyo sheria no ng'ato kaka ker Uhuru Kenyatta en right mar security. Onego miya security. To bende weche makamagi wanyalo wacho ni gin mag chulo kuor. Kaluwore ni par ni e higa mar 2021 bende wang'eyo ni jatend piny mano Uhuru Kenyatta e kinde mane ntiere telo en bende nomayo jalupne mane en jalupne mano William Ruto. Moko kuom jogo mane tiyo ne kaka jogo machiwo ne arito. Nyalo bedo chulo kuor bende? Nyalo bedo ng'en magita gin jo siasa. Iparo kaka ne ndalo no mane sani ker masani nen jalup ker higa mokalo ne serikal oamua bogolo GSU te kar odak mare makaren bagi keto e peace ne jo Ruto joge no wuoyo kabisa but mano kendo gima timre Kauru ka chal ka gima en ng'ani chulo kuor ama en siasa moro matimre koro warita neno lakini gima sheria wacho ama chik wacho en ni president mo retire nyaka bed gi security. Nyaka miye state protection makare. Kata kamano kawadhi mana mapiyo piyo. Wang'e ne wach mantiere it gazet mar 6 mabenda neno koseketnwa ka it gazet mar 6. Nyaka sani wang'eyo ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga osebedo kopango rombe mopogore opogore pacho kae nyocha waneno romo mare mabende nopango kanyo Kamkunji manchotero e alap ma Jakaranda. Egiko dira ni bende koro pango mar dhie kar dak ma Kibra mano bore Nairobi kaka bende wacho ni obiro bedo kopango rally ne machielo oko mar boma ma Nairobi ka bende obiro dhi kanyo e county ma Machakos. Weche makamagi duto timore wang'eyo ni duola mariwo wi oganda kanyachiel NCIC odiochieng' manyoro ne ging'iso jo Azimio ni oduok chien rallies kata ochung rallies magitimo kalore ni mano medo chocho uchumi ma pacho ka. Ne giwacho kamano lakini rally kata mana biro kanyakla en haki ma kila ng'ato katiba. Ntie sheria mawacho ni kila citizen, kila Mkenya nigi haki mar chokre kamoro achiel. Koro Azimio ko hotel gi Raila, Martha Karua gi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka giparo ni yiero manotimre higa mokalo ne ok odhi maber. Ka giwacho story mag whistleblower ng'at mane giwacho ni netio ni IBC to osegolo adier mar gima notimre kaka gin kalure gi magiwacho ni ne giyombo ker masani gi kura machopo 2 million makoro rallies magitimo gi gen mar giwacho ni they are pushing for electoral justice. Gidwa mondo migi adiera mar gima notimre e yiero manokalogo. To bende ka wang'iyo gino mabende Raila Odinga wacho bate kae. Ka bende nyaka sani wacho ni sani nengo mar ngima oidho malo to bende nyaka sani podi omedo idho malo to onge gimoro amora ma sirikal masani timo. Ka bende wacho ni duol matayo weche magiere pacho kae IEBC wanyalo wacho ni nyaka sani orumbore piny kendo onge ng'ata. Ka bende koro giseyo mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati ni ema oketho IEBC. Gisewacho kamano makata nyocha Chebukati ondiko ne demand kono wacho ni Chebukati ne odhi karodak mare makaren. Chebukati ondiko ni ogol video ama tere court. Lakini king'iyo gima Raila wacho kanyo ni ngima ama cost of living osedhi malo kabisa. Jokenya adier Jokenya mang'eny to umia oko gin weche mabeyo kabisa e yore mag uchumi. Jokenya mang'eny umia lakini koro kata serikal osetimo gima kata poko timo mano koro serikal madhi amon kop kero se wacho ni wagolo fertilizer watimo mondo mi oduok cost mar living no piny lakini aparo Jokenya mang'eny poko neno ka
cost mar living odoko piny adier kaka serikal dwaro ama kaka serikal wacho no. To koro gima bende ang'e ni jo Kenya nyalo bedo ka penjore ni kapo ni Raila Odinga kaachiel kod Lange biro winjo gino mane NCIC owacho mar chungo romo mopogore opogore ma bende gibage pacho kae kalore ni NCIC en duol no monego be ni kelo oganda duto kamar achiel. To koro jo Azimio biro winjo NCIC kose oyo, mano bende en gima warito mar winjo kata mar neno. Ka bende ka wadhi mana mapiyo piyo kwa ng'eita gazet mar 10 nyaka sani ka wachako kod wach mantiere malo ka en wach ma bende wanyalo wacho ni mako chunya ahinya. En gino wacho ni en mor mane olokore obedo nyaka kuyo kalore ni nentiere familia moro kanyo e county ma Nakuru mane miyo moro ma jahigni 25 mano miluongo kanyo ni Margaret Wairumu ne onyuolo nyithindo 5 nyadichiel, mano nyithindo ma nyiri 4 kaachiel kod ma yawuoyi kata ma wuoyi achiel. Nonyuolo gi kanyo e od thieth mar Nakuru Level 5 Hospital. To nyaka sani en masira malich ahinya kendo en gino malit kaluwore ni nyithinde go duto owito ngimagi. En wach malit ahinya kop kane ng'iyo gima notimre chieng' mane nyithindo gi onyuol ne jonyuol go mor kabisa kendo ne gikwayo ka nitie jok manyalo konyogi kaka ginyalo pidho nyithindgi go mondo obed maber. Ne gikwayo kabisa, lakini kochopo nyoro to osiptal wacho nyithindo go te notho. Ni nonyuol gi ka ndalo gi ne pok ochopo. Ne gin wige machopo 25 hivi mane iwacho ni tin, then weight gi be ne en piny kabisa. Koro iwacho ni dono ket gi incubators ama mashinde manyalo miyo gi gidong maber, lakini kata kamano nyoro ne githo gi teto. Ok en wach maber, ang'en familia no winjo matek, then gin joma pod tindo giwinjo matek kabisa. To kapod wantiere kanyo bende nitiere kaluwore kod nas moro ma bende ok dwa no yang nyinge ma ok odwa ni oyang nyinge e lela kod jofwambo. Owacho kanyo ni mana kaka isewacho ni nyithindo makamago nowito ngimagi kaluwore kod kilo mapiny ma bende nonyuol gi e kaachiel kod wanyalo wacho ni ne gintiere kod blood platelets matin ahinya e dendgi e gino ma bende okelo tho mar nyithindo 5. Nyaka sani pod wanyalo mana medo oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia no mantiere county ma Nakuru. Ka wadhi mana pod wantiere it gazet makamae, adwa no ang'i wach ma bende notimore e county ma Kisii, wach ma bende nokelo ng'ur ahinya kowuok kuom jogo ma bende nitiere mbui kalure kod video no bende nokere mbui matamra gi nono. Nitiere jopuonjre moko ma nyaka sani ne unyiso mago jopuonje nonyiso jopuonjre no tim maranjao, gino ma bende no mako chuny ji gi lit. Ne ok ober. King'iyo kata ka ne ng'iyo video no maber ineno ka gikon nyithindo mondo otim gi kanjao to jopuonj to nyiero to ginyiero seche ma nyithindo go timo gi kabila go. Aparo neno gima ber, ok en gima ber kabisa kata mana e gwenge ama e society. En gima ber, ok en gima ber kendo aparo ni Teacher Service Commission kata duol ma ndiko jopuonj onego discipline kata kobedo kata gibedo ni golo gi teacher mag bedo suspended, lakini ok onego bed ni jopuonj timo gik manotimre Kisino. To koro gima dhiera gine kinde ma bende ne gitimo ne nyithindo go kamano, ne gimako video makamano kendo gimaka lela nyithindo go sura gi nenore. Gin kane ochop gi e doyo odiochieng' manyoro kwaneno tipo ma bende oket kanyo, gin koro wich kuot omako gi, giumo wigi, ok dwa kata nong'e ni mano ng'a. Kata kamano wang'eyo nyinge gi osewacha yanga kanyo kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo. Moko kuom jopuonje go ma bende nyaka sani osemaki kendo ibiro kawne gi okang' mager. Kendo no gima kare ni migawo mar somo ok onindo kalure ni nyaka sani koro jopuonje go ma bende oyang nyingi kae kaka Miss Evelyn Mora Orina, Catherine Mokera Mokaya, William Isuka, Mano Drusilla Mora Nyairo, Angelica Joseph kaachiel kod Gladys Kenyanya. Gin moko kuom jopuonje go manyaka sani nyaka kawne gi okang' mager. Kendo en gima kare ahinya kalure ni jopiny bende ok oyie kod wach makama, ng'ur makamago emomiyo kes makama koro chope doho. Iwinjo kata gima jatend migawo mar somo wacho. This is something very painful. Normal human being can do that. No normal human being can do that. Owacho ni gima ne jopuonje go timo en gima lit kabisa. Onge dhano ma wiye ler manyalo timo gir kabila ne jopuonj go timo nyithindo go. Ta yie gi gima waziri owacho. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kwa ng'iyo wach mantiere it gazet mar 12. It gazet mar 12 wach ma bende nyaka sani ng'at ma bende osekawne okang' mano wanyalo wacho kanyo. It gazet mar 12 wantiere kanyo kod jadolo mano Holy Ghost Coptic Church founder mano Father John Joma Pesa. Nyaka sani koro
no en bende no setere doho to okwedo buche duto mabende imako na inya to mago mabende wacho kanyo ni ne nitiere jogo ma wanyalo wacho ni gin jogo mantiere kod tuo mar paro kata tuo mar obwongo ka bende nyaka sani koro okwedo ni okne otweyogi e yore e lwasi ma ok ni kare. Ene kot otemo pingo gik miwacho go ni nitie nyithindo moko 23 mane nyithindo ama gina ji 23 machal ka gima ne wigi ok beyo notemo chal ka gima notemo bet gi kaka gimo kaka home ama kama jikabila ginyadakie to giwacho ni jogi nodak kama ne rach kabisa nokano kama ne rach ma jogi nok nyal dak maber kako no benda na magi madak lakini kata kamano en wacho na pana mano gima ok na dier to case pod endelea koro warita naka kodhi rumo gima court dhi wacho e wach mar ilongan pesa Father John Juma pesa bende waneno kanyo ka migao mabende ochung' ne weche go mag thieth e county ma Kisumu emano donjo ne Father John pesa kod ketho makamago ka bende nyaka sani petition mabende ne gichwalo kata ibura mabende ne gichwale do kanyo nyaka sani koro gidwaro ni omuk kanisa no mano mar Coptic mayudore county ma Kisumu ka bende gidwaro no twe ja dolo no kata father no ka bende wacho kanyo ni kachiel kod golo ka bende wacho ni neno kang marach ahinya mar tweyo jogo ponono ne ging'eyo kata ne gikia jogo mabende gin ji 23 mabende ne otweyo e kanisa ne kanyo mano ataro mar chika. Adwani wadhi mana mapiyo piyo kwa tiko gazeta mar Daily Nation okinyi makawuono adwani wang'i wach mantiere it gazet mogika mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono it gazet mogika mar Daily Nation okinyi makawuono en ni nyaka sani duol mabende ochung' ne doho e pacho kae mano Judicial Service Commission nyaka sani koro nitiere kaka gidwa duoko piny jomoko e lemo mayande gimako mano kaluore kod tije mopogore opogore magisebedo ka gitimo wach mabende nyaka sani wacho ni kelo liet ahinya kata kelo gorruok mar chuny ne jogo mabende tiyo ka Judicial Service Commission. Judicial Service Commission wacho ni iluongo ni wage bill malo kabisa pesa michulo joma tin court malo kabisa koro gitemo duoko kiwango mar ranks go piny mondo pesa michulo gi odok piny matin mondo wage bill man malo chodoge piny matin. Sirkal ywak ni pesa mang'eny dhi wage bill ama dhi chulo jo sirkal koro kaka Judicial Service Commission giamua ni kar mondo giriemb ji tich giamua duoko ranks go ama positions go piny mondo jikoro yud msara matin molo magiyudo sani. To koro gima dhira ponono ka ne ichuli pesa mang'eny pesa ni bende ibiro duoki kose koro joma ibiro med lemo ema koro ponono ibiro chul mang'eny moloi kata bedo ni iduoko gi piny e ranks. Bara ni giseduoko rank ni piny then mano pesa ni be nyaka dog piny ko pesa ni lingana gi rank ma intie kata kamano en okang' makare ahinya kalure ni mano wanyalo wacho ni bet ber moloyo temo lwet ng'ato mogo kalure ni sani ngima tek ma ng'ato kata kolalo tich to yudo tich nyalo bedo matek. Adoni waket tenge gazet mar Daily Nation okinyi makawuono wadhi gazet mar Standard mana kaka wasewacho gazet mar Standard okinyi makawuono to miyo pek weche go mag thieth ondikanyo ni reality of cancer kalure ni tuo mar cancer nyaka sani osewach ni tuo mar cancer en tuo mar adek mathoro nego ji ahinya e pacho kae nyaka sani kwa nyalo mana ng'it gazet mokwongo oket kanyo cancers mopogore opogore manyaka sani thoro nego ji kata thoro mako ji ahinya wantiere kanyo kod cancer mokwongo mano cancer mamako thuno cancer mamako dhod nyodo wantiere kanyo kod cancer mar duol kata lokro wantiere kanyo kod cancer mamako duong' mar jomachuo wantiere kanyo kod cancer mamako nyombich cancer mar ich cancer mar dhok cancer mar bone marrow cancer mar liver kaachiel kod mamoko bende oket atamalo mag jogo mabende nitiere kod cancers go e pacho kae. Report manogol nyoro wacho ni cancer nego ji 75 tho odiochieng' kodiochieng' nikop cancer tiwacho ni ng'eny giwuok Nairobi, Nakuru, Machakos gi areas mag Kiambu matiene ni cancer kaki wacho na en namba dek kuom tuoche manego ji kabisa e Kenya mangima ka ji 75 nyalo tho i odiochieng' kodiochieng' nikop cancer then kisomo oboke naparo ne ite mar 6 ineno ka giwacho ni
gima duong' kabisa kanyo en ni ji mang'eny ok dhi screening ama ok dhi i hospital chon mondo ng'e ka gin gi tuo mar kansa. Ng'eny tuoche ma cases ma kansa ma iyudo kuom ji iyudo ka gise landre sana e dend dhano. Koro iyudo ka thiedhe bet matek, then bei bet tek mar dhi hospital mondo othiedhi. Kop king'iyo gin hospitande matin kabisa manyalo chiwo ji Kenya ka Kenyatta achiel kuomgi, lakini pesa ng'eny kabisa ma Mkenya ma kawaida ok nyal yudo pesa kabilano. Emomiyo kansa onego ji mang'eny kabisa e odiechieng' kodiechieng'. Kenya ka sani wanyalo mana medo jiwo jo Kenya mar mondo mi owuog oko gidhi e pima mar tuo mar kansa. Ni mari wacho ni kopimi chon koyudi kod kansa to nengo mar thieth ponono nyalo bedo matin ahinya. Wach makamano mipeka e it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 kama bende oket kanyo kaka chal mar tuo mar kansa nitiere pacho kae. Ka bende nyaka sani bende itemo jiw sirikal mar mondo mi omed mar kaka ginyalo neno kaka giketo fuong'ruok ahinya ahinya to e thiedho kansa e pacho. Kadoni wadhi nyaka it gazet mano mar 4 mar The Standard okinyi makauno. It gazet mar 4 nyaka sani. Koro aparo ni ma en ber mabende obila mantiere pacho ka ibiro winjo. Ka bende iwacho ka ni gimomiyo sani koro obila sani koro nyalo buonjo ka gidhi e bengi kacha kidhi dio ATM mari kacha tidhi kacha kitegno idhi kein gi chir king'e ni omenda mabop nitiere kanyo. Giwacho ni Police Service Commission ma en duol mang'iyo welfare mar police gidwaro ni police omed mshahara ma nitie kaka constable nya yudo masani yudo 20,000 dhi mna yudo 36,000 moko dhi yudo mshahara ma dhi bet mbele by 76% ama atamalo 79. Aparo ma en wach maber police ko ng'en pile police wacho ni jomo ohero wach mar Met bilie. To giwacho nikop mshahara gen piny emamiyo seche moko iwacho ni gihero met bilie. Koro labda komigi ma ginyalo dok piny matin gi story mar met bilie. To magi duto biro kaluore koda aput mayande jatend piny Kenya William Ruto chuogo mar mondo mi onona chal mar ngima mar obila e pacho. Kata mana kaka isewacho wantiere kanyo kod obila ma bende nitiere rank no mar corporal. Sani koro gin bende omed gi pesa gibiro bedo ka giyudo kanyo omenda maderom 40,270. Mano en medruok kowuok 26,000 gi 500 ma bende en medruok mar atamalo 52. Wantiere kanyo kod sergeants ma bende iwacho kanyo sergeants ma nyaka sani koro omenda margi omedore nyaka 47,290 kowuok 36,000 gi 450. Bende oketgi kanyo yo makare obila kaluore kod ranks mopogore medruok ma bende gibiro bedo godo. Wach makoro dhiera ageno ni ka osemedo obila omenda makamagi chal mar ngimagi bende koro biro lokore ponono gibiro keto tenge wach mar kwaya soya kata mit bilie e kuonde mopogore. Kapo ni serikal oyie gi proposal ama pacha National Police Service Commission ba omedo jogi mshahara to mana kaka iwacho ni wa expect ama watarajia ni jogi dhi bet gima molokre okaka masani ma yudo ka police chandre police odake ot ma mok ber wageno ni gima nyalo lokre kapo ni pesa gi omedi kaka National Police Service Commission oparo. Adoni wadhi mana mapiyo ang'e ni wechego mag tuo mar kansa pacho ka nitiere ito gazet mar 6 gi mar 7 mano ne wasewacho nyakwara Ramogi Juanga nyalo somo yo makare wechego mag rallies ma bende Azimio pango bende nitiere it gazet mar 8 kanyo. Adoni wadhi nyaka it gazet mar 16. Ka wadhi it gazet mar 16 kanyo wantiere kanyo kod machinglo mantiere it gazet mar 16 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Kwanyalo mana ng'iyo machinglo makamane yo makare. King'iyo machinglo makamae Julius ang'a bire pachi manyalo bedo ni en waneno mana jo Kenya makawaida gigo duto mabende timore pacho ka oket e machinglo makama kata cartoon makama. Apar mangiso shida mantie ama kaka jo Kenya chandre kop kirango go wodhi malo kabisa
ngima be osedhi malo kabisa, budget no malo to pesa ma serikal golo yudo tin, CBC nitie gi weche mang'eny kaka wang'eyo ni pod ging'iyo uniform kaka gidhi e school, koro en na cartoon makelo shida ma Kenyans go kama achiel. To bende weche mag inflation nitiere kanyo, to nitiere kod jago moro kanyo, golo ofuko ge oko, ofuko ni nono, pesa onge, nyathi dwaro buge mag CBC, gope bende nitiere godo, to ma en mana ndalo 30 kende e higa manyien. Higa manyien. Matina ni gitemo wacho ni piny bedo matek kaka waendelea, kaka wachako higa manyien, kaka bedo piny bedo matek ni jo Kenya. Weche mag tuke bende aneno ka nitiere gazeta mano mar The Standard. Mita nitiere wach momako wang'i e gazede mar Daily Nation kachiel kod The Standard, Julius? Aparo ni nitie mana wach achiel kamar mane jalup ker owacho Gachagua. Iparo story ma oseendelea mar pesa manogo beni counties yudo higa manyien mar iluongo ni equitable share. Sirkal through treasury wacho ni gin gi omenda maromo billion 380, lakini governors to dwaro omenda maromo billion 425. And then commission masiare to wacho no pesa magineno kaber koter counties en billion 407. En wach ma pod yuare tangen parliament ma dhi tieko ko parliament ot ma loso budget. Adon wangi ane mana mapiyo gazet mar People Daily okinyi makawuono. People Daily benaneno komiyo mana pek weche go mag cancer mabende podi medo thiro jo Kenya hinya kalore ni wach mar cancer sani koro en wach iwacho ni ka intiere kod tuo mar cancer nyalo duoki bi bede dhier kalore ni thieth mare bende nitiere malo kae ka bende nyaka sani iwacho ni jo Kenya kata familia mag jo Kenya nyaka sani koro nyaka gibed kod gorruok mar chunye kalure kod medruok e jogo mabende iyudo kod tuo mar cancer mabende nyaka sani iyudo godo nyaka nyithindo. En wach malit ahinya kendo nego bed ni jo Kenya manyo yore makare mag geng'o gamo tuo mar cancer. Cancer en tuo ma kata kiwe thiedhe kende be ma thiedhe tu kaka NHIF kata ma jok manie cover mar NHIF gochon NHIF chulo mana 20 kende bang' wigario ama bang' dwe mar kidhi thieth ama iluongo ni chemotherapy. Matiyo nongo ben ka kidhi Kenyatta ma in public hospital to kin kionge insurance cover then idhi chulo 37 bang' wigario ka wigario. Ka en gi insurance cover tidhi chulo mani wieno 15,000 bang' wigario ka wigario. En gima jo Kenya mang'eny ok nyal. To koro nyaka sani gino mabende onego beni jitimo kaka kansa mamako dhod nyodo. En kansa mabende nyaka sani ne osegol ayanga vaccine kata chanjo minyalo chuo nyithindo manyiri matindo. Onego bedi jonyuol kawo ting' giter nyithindgi manyiri e chanjo makamano gi geng kansa makamano. Aparo geng'e ber molo thiedhe. Wacho ni prevention is better than cure. Adoni wangi aneto wach mantiere it gazet maraboro mana ka wadhi mana mapiyo piyo. It gazet maraboro mano mar gazeti ma People Daily mana wach mabende iwacho kanyo mano kaka mar jalup jatend piny Kenya oramo moumo yie piny ka bende onyiso governors ni onge pesa mora mibiro medu e budget mabende osepuodhi ka bende wacho ni kudwaro no medu pesa to nyaka koro umed kwan usuru muchoko e counties. Aparo ni sirkal ok gin maber ahinya yo mar yudo pesa ama pesa ma KRA temo choko mondo okon sirkal timo gik ma gitimo. Kop king'iyo nitie luongo ni public debt. Sirkal nigi go mang'eny ma sani aparo no how trillion ochiko. Then king'iyo nitie weche mag wage bill mabende sani how almost 1 trillion. Then king'iyo koro pesa matiyo kaka operations kaka fuel gari kaka allowances en pesa mang'eny ma loyo kata gima KRA choko. Koro kirango maber wegi sirkal onge pesa moromo. To kata kamano counties be wacho ni king'iyo projection mahiga manyien onego en gi yudo omenda maromo billion 425, lakini sirkal to wacho no sani to onge labda ndalo moro ama higa manyien ama umed keto usuru mar obed malo matin. Mana kamano kaka governor se wacho ni dwaro billion 425 kata kamano sirkal wacho ni onge pesa makamano. Adoni watie kod wach mantiere e it gazet mar 17 mano mar Daily Nation mar People Daily okinyi makawuono. It gazet mar 17 kanyo gin weche go mabende nyaka sani wacho ni nok mar oduma ponono nyalo bedo e pacho kae mano kaluore kod kembe amarego mogo. Kinyalo ketno mana it gazet
mar 17 mano mar gazedni mar People Daily okinyi makawuono. Kata kamano nyakwara Ramogi Jwang gazet mar People Daily inyalo yude e mbui kacha. Ka bende ka pono ko migo ka in jago mariembo nyamburko tinyalo yude e mbui kacha. Nyaka sani koro kembe sani koro chiwo siem kaluore ni nok mar oduma nyalo bedo e pacho kae e kinde mabende podi ywaruok osebedo e wi kelo oduma e pacho kae. Wach mabende nyaka sani nyalo bedo ni lek mar jo Kenya mar ngwenyo kuone nengo moyweyo ponono nyalo gore piny. Kapo ni gichako yware kamano then wadhi neno ka bei mar bando nyabedo malo matin. Kopneno ka sirkal kanyo wacho ni gidwa ni gunia achiel ous bei mar 1,400 lakini Milas go to wacho ni onego benen 5,500 nyaka 6,000. Aparo ni ka ywaruok ni nyalo endelea matin ama nyalo dhi mbele to Kenya kendo nyalo umia, jo Kenya nyalo umia. Lakini kirango chien kanyo sirkal no wacho ni gidhi ging'iyo kaka chiro chal kaka Kenya chal then ginyalo import oduma maromo iluongo ni tons milion apar. Mabende gisi ponono ne gidwa mar mondo mi gikele pacho kae. Gikanye madwa ni wachop gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono kaluore ne wamiya joneno mag wasiso mar winjo gigo mantiere gazet mar mondo mi gidhi ginyew. Wach ni mogik Julius kwa chope nonro giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono. Awacho ni warito ane gima Kazimio dhi winjo gima nyo NCSC owacho mondo giwe rallies kose gidhi wacho na pana wagidhi puza then giendelea rally gi then warito winjo gima ker dhi wacho winjo Jumapili ngeno sebet ka Jumapili gi Jumapili en kon mopogore mag lamo. Koro warito kama dhi lame Jumapili ni then gima dhi wacho sana ewi rallies magazimio. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom kawo thuolo mari chopo kinyi makawuono waminya kwa Ramogi Jwang maneno wasiso mar dhi nyiewo gazet momoro gi okinyi makawuono. Ka kamano nyakwa Ramogi Jwang gikanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono. Kata kamano chenro magwa podi ielacha wakaw mana yweyo madundo kende ka bende podi medo tudri kodwa kokale yorwa duto te mag tudruok mano moriwo namba mar 3 Facebook kacha bende yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo subscribe kacha mondo chenro moramora mar Ramogi TV kik bayi. Ka bende YouTube yudo wakacha Ramogi TV. Bang' yo matin mwakaw gi sani nyawadwa Sharon Ng'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Imedo mana kete e Ramogi TV.